County ma Kisumu ng'anyo mar kwedo tend city manager mano Abala Wanga. Nyaka sani chenro mage mantiere kar kanyo. Millicent Adhiambo ami thuolo mono kore lerno nyako Ramogi jwang kama romo makamano ka achiel koda ka weche mang'anyo bendo chope county ma Kisumu. Ero kamano Cleophas achiel kachiel kwa oke county ma Kisumu kaendi kuma bende ng'anyo mar kwedo tend Abala Wanga ne onindo mano winjo beno timre kawuono. Kata kamano kani kalo e chuny boma ma Kisumu ni nyalo neno kani tiere mach monosemoki kuonde opogore. To gi sechegi kiwan kod moko kuom jotelo mag kuonde loko ohala mopogore e county ni kata e chuny boma ma Kisumu ma wan go kaendi ma wadwani wawinj pachgi ka gin to giwuok oko ka giwacho ni winjruok nosebedo kendo gikwedo okang' mamalo ng'anyo makamano ok gin jogo ma obago ng'anyo no ero. Wadwani wawinj kowuok kuom mondo gilerwa ni to en ang'owa madhi nyime to adier ni kanye tang'o mowinjo bed ni otim mondo mi kwe e kind johala kod tend Abala Wanga ma bende ng'iyo kaka chenro mag boma ma Kisumu owinjo bed ni bedo e yor dongruok owinjo bed ni dhi mondo giduto gita boma e yo mokwe. Abro chako kodi machiegni mondo ilernwa kaka nilero cha weche kaka nobedo mana chenro mowinjo bed ni timo kod gima owinjo bed ni johala timo. Kimiyo kameri chagi nyingi gi gima yu. Ero kamana inya an Councillor Robert Otuge an achiel kuom councillors mogik manotie Kisumu City Council. Kane wan City Council ne wabedo gi chenro manobedo guided gi donors kan wadwaro kony kuomgi ni mondo wagimiwa konya kan wapang Kisumu yo makare. Ne wawuotho e bombe moko manosepangi kaka Nairobi, wang'iyo concept ma Mudhuru, wadhi Mombasa, wang'iyo concept ma Mariakani, wadhi Eldoret, wadhi nyaka Rwanda Kigali. Mano nwango ni chenro mondo bed kare, nitie kaka nyaka wayar town. Kiyaro town to nitie gima guide ji mondo bi e chuny town mane impulse purchase. Kind bengi gi kama ji lore mtoka. So nakoro nyaka wayar bus parks. Moro wateri Otonglo, moro wateri Nyamasaria, moro wateri Mamboleo. So magi ne wacho ni koro nyaka johala wuogi iye kaka dok chien kocha. Chirni be nyaka ne med ger kuonde mane thuolo nyan wangre mondo johala obed e chirni go koro miyo ok mi ji bed ma odhogore e town. Machielo kendo wayudo ni traffic conflict bende nyaka pangi. Mtokni gi tuk ga piko gi jotielo ok nyal riwore kamoro achiel ma ngima bed makare. To be jok nyal bed lor kamoro amora to dom kamoro amora nyaka ji bed kama pangi. Koro magi chenro manwa pango to kwatiyo kapok nwa wabed e kinde 2008 ga 2013. Koro magi odhi mbele ndalo Ranguma ochako odhi mbele ndalo Professor Nyong'o. Kwana ng'one ma gima kelo conflict e kind jomoko man gi personal interest. Gima chelo mono wango ni ji mang'eny kata man ge council ne bedo ng'ama in councilor kinde jaki bedo gi plot kamoro ko in landlord. So landlords resist kidwa ke lokruok kech koro kodhi bedo landlord kendo. Chenro mar city wacho dwaro johala monego mi kuonde mag timo ohala to ok ng'ato biro landlord kama johala bete. Koro magi dwa kwayo ji duto ma johera mag city ma Kisumu kaka an ni wawiuru koko kendo kwa bedo jomoko madoko gik moko ni kare. Gima chelo mochak wayudo machandro ka ni jogogo ma jo siasa mag jo UDA bodonje wachwa machendo Kisumu kane. Gikete pesa kendo gidagi nyiew ji mondo kel tungni Kisumu mondo ne kara elo kudhi maber. Koro mabe wakwedo kendo wakwedo ni jogogo ma okawo pesa ka UDA mobiro ketho go sirikal mara ile bo Professor Peter Anyang' Nyong'o wabiro wugo kaka jo ODM mondo waketi kama ne ogibedie. Ero kamano inya machiegni abro biro iri nikech lendo ne yango ni jo Nyamlori jo Garissa koro ka jakom mar Nyamlori in kaendi kendi chung kaendi weche ma ng'anyo ni nyalo wacho. Ero kamano gima dwa wacho en ni nyinga mokwongo iluongo ni Morrison nono. Gima dwa wacho en ni incitement manono kuom johala jok mok timo ohala owe bede. Adwa kwayo ni johala ochik itgi kendo chik itgi ne authority kendo ne telo mantiere. Kachiwo example gi Nyamlori nwa bedo consultation gi the city management from the beginning. Bo miwa spaces Uhuru Business Park. Bo pogwa spaces go. Bo ng'ato ka ng'ato no mi space ne. Bang'e jomoko biro bo incite jowa ni mondo dhi e court ni giwe spaces manomigigo. Ne gidhi e court. Court nyose yalo. Bo dismiss case gino. Bo wacho ni gino miyo gi 60 days mondo gidhi gi kuma nomigi mondo gi usie. City manager bende ochako loso gi jo Nyamlori. Bo nyiso Nyamlori dhure spaces manomiu. Omiyo ng'ama wuok no biro ne incite johala to gin johala. Owere go kendo wakwedo wachno kabisa. Johala obed gi kwe
owuog odhi e designated places momigi mag timo ohala man facilities manyalo konyogi kanyo kaka pi, kaka stima gi gimoro amora and security. Mano e gima nyalo wacho. Anan nyaramba mana kaka nasewacho cha. Anan jakom Kibuye chiro maduong' Eastern Central Africa. Gima nyalo wacho ni cartels to pod otimatima ng'wono ne Kisumu nikech wadwaro kwe Kisumu. Kisumu wasebedo gi kwe kendo waloko environment ma kwe nitie. To king'iyo ng'anyo ma kawuono king'iye mos kata park kacha cha sani ni riembogi. Anakalo kanya yudo mana ka goons gi chokora mantiere kacha. Johala onge. Gini en interest mag cartels madwaro stalls to gi landlords. Diere mane dwa los Kibuye jogi no wacho ni Raila Amolo Odinga dhi mayo wachich Kibuye. Kendo ne giwacho ni daro ji ok nwaduoge chiro. Sani nye waduoge chiro kendo chiro duonge ka 13. Mano di ma cartels no kwalo modonge ka 6. Chaka kwayo gini ne giwacho kendo sani giketho nying baba ni baba oseka ofafa. Ofafa en gir joluo ken gir baba. Chiro Kibuye en chiro Kibuye. Anakwayo mana cartels gi landlords. Miwauru kwe Kibuye, wadwaro kwe. To ng'anyo to johala onge ng'anyo. Mobet mbele kagi magi leaders mag chirni. Tadwa chako wacho wach moro achiel. Ng'ato nyoche ni e studio. Ka wacho ni ene motelo ne johala Kisumu. Wadwa ni golwa clip kama no yierie titelo ne chiro mane. Kositelo ne chiro mane polo. Ka chiro mane Kisumu sito to leaders enika. To ka ingi leaders ni moko mane yiero. E polo kuro to mani telo ne jie polo to ke Kisumu City. Erokamano kendo an Mildred Atieno Mondi, an chia lady mar Chichwa Market. Kawuono achung' kaka kwedo ng'anyo matimore kawuono. Akwede kawacho ni onge ja ohala mora mora mantiere ng'anyo no. Nikech king'iyo kama long'o to jotend johala tenika. Ka jotend ohala tenika nyiso ni johala ni e tokgi ka kwedo weche mag ng'anyo matimore kawuono. Kawacho ni joma ng'anyo go gin mana cartels manigi gidwa ni kiketh kwe mar ja ohala. To gin gi ute kamora mora Kisumo ka. Maging'e ni ka giketho Kibuye to chako ringo dhi Uhuru. Koketho Uhuru to chako ringo biro Chichwa. Koro waseng'eu kendo wawuok nu oko. Ok wabiyie mondo umawa kwe Kisumo ka. To akwayou ne joma ng'anyo chik kosewuok to chik nyaka lu. Kokilu chik to kare in gi wachni moro. To wach midwaro no idhi yude ndara kumidhieno. Erokamano. Erokamano. An Jack Nyambega. An achiel kuom jotelo ma Jubilee. Ta wacho kama. Meetings te ma jogi osetimo onge jok ma giluongo. Sama walose kani gidonjo Jubilee Market gichuno ji githuon. Donga gin gi numbers. Why going to Jubilee mondo mi gigol ji githuon ok tergi mandamano? Mine manyo pesa materogo nyithindo school. Waonge gi sida gi CM kata dichiel. Nikech wan watimo ohala. Wan ok wan jogo ma en yudo ka en mare no oyudo pesa moko taxed. Omiyo akwayo ni wabeduru gi kwe to wabeduru gi dialogue gimoro amora mitimo. Wan nyocha wan gi ji 11 manyocha ogede ewi parking manonego mar jo Jubilee. Nyocha watimo buche ding'wen gi CM manyocha gigolo gigi kendgi. Koro sani wamanyo mana kamoro ma mondo wasogie jowagi be mondo yud kamoro bedie. Tok moro ma idwa chun gathuon. Muko no chak 2017 ka Mr. Abala ne onge. So yawa jaratiro mar oganda ne kanye ndalo mani muko ji 2017. 2018 ni muko jaratiro mar wale ne kanye koso makata ne ok ji mani muko ka. 2020 gini dhiga nyime to dhiga mos step by step. To jamuko jaratiro mar oganda ni koso bin nyomuke kamoro to kanyo muke kamoro ema kelo gini. An mane wachina ma an go. Iluonga ni Jabungo Oya. An achiel kuom jo business manie town ka. Tadwa wachonu ni gimoro ma Abala timo kaka Abala en gimo bedo approved cabinet ma inyong'o. Gimo osebedo approved cabinet nyaka Abala wanga implemente katiero katokiero. Jo nyamlo ino dhi e court ni gima
itimo negi rach negi. Kotino ema owacho negi omiyo 60 days negi dar. Omiyo they have to go. Tarik 16 koyudi kanyo it's up to them. Mogik tawacho niya awacho na udi ogada. Na nkech luongo nying ng'ato ema ber ka ong'eyo gimotimo. Tich motiyono ochule. Kendo ochule gi jo-UDA. Mondo oketh sirkand nyong'o, mondo nyong'o kik weg legacy mare kaka professor. Ineno ka nyong'o keto Kisumu bedo Europe. Mano jo-UDA ok dwar. Gidwar ni jo-ODM nyaka fila kamoro amora. Mogik, tawacho ni minister achiel mag nyong'o mag Abala e wachni or resign e cabinet ma nyong'o. Next week awule. Next week on Wednesday awulo cabinet no. Erukamano. Mana kamano Cleophas magoe moko kuom weche madhi nyime kaendi kotenore kamineno ni endi mag jotelo mag chirni mopogore opogore mayudore e kaunti ma Kisumu kata chuny boma kane kamoting'o Chichwa, Nyamlori, Jubilee, Kibuye kind mamoko. Ineno ka giwuok ka giwacho ni johala ni bangi magin ng'anyo mano olandi ni timore kawuono ni ok gisir e yo moro amora. Gie thuolo ni endi pod waketo wang'wa wang'iane ni to weche ng'anyo gi pod gidhi nyime koso kaka jotelo seloso ni endi ok gidhi timore. Kamano magi weche mapod wamedo luwo odiochieng' ma kawuono kendo ka ang'o chopo e seche mag migago kage kacha. Ng'ichwero kod oimore ang' nwakel nugi kod kuku gi duto. Cleophas an kuomi mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo mbakoromo. Millicent Adhiambo erokamano ahinya. Bako twak eyo makare winjo duol mopogore opogore kanyo, Nyaramba gi joge jotelo duto mane timo ohala e kaunti ma Kisumu. Med luwo mathoth jogo moluong nyingi kanyo bende yude duongi wawinjgie. Gimbe giduoka ne penjo mantiere kar ka kotenore kod ng'anyo ni ginto gitimo gi